Jotuke amen mawuok pacho ka noyudo thoth midila e odiechieng' mogik mag tuke amen mane okelo kanyakla pinje Afrika ma Ugwe mane orumo ayanga e pacho kae. Odiechieng' mogik mane ibage tuke mag amen mibago e dho wath, Kenya nolo midila duto e kidieny mar kilo 70 e kilo 80 e kind yawuowi. Omar Musa mawuok e piny ma Tanzania noloyo Alphonse Gumba mawuok pacho ka e kidieny mar kilo 90 kind yawuowi, ka Gloria Niokuru mawuok e piny mar Burundi noloyo midila mar goldi e kidieny mar kilo 60 bang' loyo Ima Nekesa. Jen Kwamboka mawuok pacho ka noloyo midila mar goldi e kidieny mar kilo 70. Tukego mane obagi kuom ndalo ariyo noyo jotugo maromo 50 kowuok e pinje 6. For 7 counties whereby we need to reach them, and this is the only way to can reach that, because we have got talents, raw talents who are just not even Nairobi. They are even in areas, very remote areas, but it's because they don't have anyone who can direct them. But so just beach wrestling is the way to go. Definitely, the plan is for it to this is the first edition, so we hope that it will last as much as possible, as long as possible. It is part of our strategy. The International Federation has adopted some changes, some important development plans towards enhancing and structuring the African continent. You know, for the African continent, we only have one event per year, which is the Continental Championship.